In pok imaye max mang'eny ahinya. Kaloni adiera tem to setemo nikech nyaka higa achiel koro pok obalo kod jatend piny Kenya kendo pok owinjo ka jatend piny Kenya William Ruto ochwalo ng'ur moro amora. Osebet mana higa achiel kendo. Donge ni higa achiel nochamo muma tarik achiel. Chal na mana higni moko ariyo madhi adek. Nochamo muma tarik achiel dwe mar 11 higa mar 2024. Iloya gi kwan. Mesha Kodede ka duoke to wang'e ni tok ka jalup jatend piny Kenya masani Kithure Kindiki nosedonje telo. Bende nomiye ting' mano mar bedo jalup Jakom mano mar duond bura mar UDA. Kwang'iyo kama duond bura mano mar UDA nitiere kod sani. Rigathi Gachagua mano Kithure Kindiki jalup jatend piny Kenya masani osetayo duond bura mano mar UDA yo machalo nade nikech wang'eyo ni kinde mathoth jatend piny Kenya William Ruto en ogai mar UDA to jalup jatend piny ema kinde mathoth bedo jalup mar ogai mano mar duond bura motelo ne Kenya. Nyaka ne omak lemo mano mar bedo jalup duond bura mano mar UDA. Rigathi Gachagua kanyo osetiye yo machalo nade kwang'iyo kit sombe kaachiel kod kit lony mar telo mabende entiere godo. Odede. Erokamano Joyce. Kuom weche mag party kata duond bura mar UDA kamoro kanyal bedo authority mamalo wuoye but matin mwaneno gi oko ka to nyisa ni nyaka nyo Kithure Kindiki donji mabed kaka jalup jatend party mar UDA waseneno katungni mayande nitie e kinde mane migosi Rigathi Gachagua en jalup mar jatend party mar kata jatend duond bura mar UDA odok piny tungni kaka magi tungni odok piny nikech seche ka ema Malala o wuokie to seche go bende ema wanene tungni mar kata joma tindo manie i party no ka ngur no betie mang'eny nikech sama political party nigi ng'ur e iye ok nyal pondo en gima ji go e mbaka oko ka ng'uro bet mang'eny ma waneno ka seche moko gichako programs moko machalo sama ne gidwa dhi duond bura mar UDA ne dwa dhi timo yiero mar jopiny kata leadership mar party e grassroots to ok ne nyal timore nikech tungni manowuokie kindeno. To bang' mano to waneno ka gik moko bedo reorganized matin ka Rigathi owuok kendo Kindiki odonjo kaeto seche ma Omar Sarai okawo secretary general mar party. So pok gidhi gitimo grassroots but nitiere some level of peace manenore ei party no. Wabro neno mbele ka but gima wang'eyo ni asaya ma party leader nigi problem gi deputy ne gino biro piny nyaka grassroots kata party mar ODM kopo ni ne Raila nyalo bet gi jalup ne miwacho ni deputy party leader magi igo gi dhaogo gino nyaka yud ka dhi nyaka grassroots piny nikech e sama une chama to ji ariyo gi emotelo ne chama nyiso ni ka gipogore paro to kawan gi nyamori to jomoko ei chama ka kao kor nyamori jomoko be kao kora to party no sebarore. So wuok mar Rigathi kendo donjo mar Kindiki oriwo party no bende nikech koro gine parachiel koro onge ji e UDA manyalo wacho ni wan jo UDA to wan joge deputy president wan jo UDA to wan joge president koro gin ji tema ni e UDA sani chalo jok manie ot achiel ma wuoro en achiel to mano e gimomiyo wanyalo miyo Kindiki some more marks nikech kadine ok en ng'ata bilano to en bende donjo ka o recruit joge ne e UDA kanyo koro mano e gima ne Rigathi otimo en jalup jatend piny Kenya kendo jatend party mar UDA to recruit joge ne e UDA koro o recruit joge ne matinde no temo manyo jogo mabede side ne jogo ma their loyalty bedo ne loyalty gi ok dhi ne the ultimate party leader en loyalty mare to mano notimo gi Mount Kenya mang'eny makata jo siasa ma Mount Kenya osewacho nyaka sani ni ng'ano noketowa ma in jatelo kendo yieri kata gi jopiny kata in jatele party to koyieni neno president ka ok omiyi thuolo ene manyako kata kidhi neno president ene mobet kanyo ene modhi wacho agenda nino ene mowacho gimidwaro no ma kimiyigo timiyigo kakale lwete kokomiyi
To ma nyo waneno kata gi kijende matindo kaka Kawajiku kanyo wuok oywak ne jopiny ni awa abe kora ol. Asetero millions, asetero diek, to podi yanya abe kora ol wang' ni ana wuo. Nyocha oka wuo to wang' ya. Ma ema nyiso to gima kamano pok waneno gi Professor Kithure. Pok wawinjo. Kata kopo ni dipo ni entie. To onge ng'ama osewinjo oko kaka gima kamano lidhore. So nyiso ni Kindiki osetemo riwo chama gi mar UDA no. Nyo waneno sama nyo ne wakili wuoyi winjo ka wakili wacho ni nyo gin mwalowa ka gitemo campaign ne candidate mar ODM. To president nitie Western ka o campaign ne candidate gi mar UDA. E kinde machien ne ok inyal neno mano nikech kuonde machalo region ma Luhyaland gi Luoland kata nyaka Kisii gini ne ok gin favorite places mag Bwana Rigathi Gachagua. So kano dhi kuno to en man official function ma president dhiye ma en koro dhi mane bath president. To picha manyo waneno cha is becoming a much better picture for Kenya. Ka wanyalo neno ka president nie wing machielo in the western region to deputy be nie wing machielo. To deputy wang'eyo ni ja UDA. Nyiso ni okelo yom moro matin, kwe moro matin, nikech e piny Luo nyalo bedo ni 90% or more ne gin jo ODM. To nitiere dongruok moro mar political parties. Nyiso ni UDA be nyaka dhi ser ji e piny Luo kanyo. To sama uneno ka ng'ato kaka Kithure Kindiki odhi kacha gi alama mar UDA kaka jalup jatend party mar UDA. Nyiso ni okelo winjruok e kind jo ma ungo lwedo ODM gi jo ma ungo lwedo UDA e piny Luo. Nyiso ni kiny Matunga nyalo chung' gi UDA ma ok wadhao ok watong'ore gi le. To mano nyiso ni Kindiki omedo gero UDA beyond Mount Kenya kama ne entie. Mano miyo Kindiki a lot of marks. Wakili in pachiko tudore kod kit kaka Kindiki osetayo duond bura mano mar UDA kaka jalopa Ogai mano mar duond bura mar UDA nyaka ne ocham muma